Machiegni kendo jagora Moge Jwang ratil kaka nasing'isini an ka koda yawuot luo ariyo, an ka gi Honorable Kennedy Ondiek kanyakla koda Honorable Brian Weke. Gintie nyakwara Moge. Jalwedo. Kora wach ni jalwedo Brian Weke. Wach kamano. Aya, ene mofulore kende nyakwara Moge. Mano muwuok e duonde ok duonda, omiyo kaka oluongore mane en. Koro gie sani iwinjo ka Kennedy Ondiek wacho ni giseko i Nyanza maber kendo bang' ndalo matin to atamalo 100% odhi ne UDA. Weke to wacho ni elek machiegni. Weke be ineno karami ni UDA seko i Nyanza Sibwa. Kora adwa penji Bati. Ng'ama jodwero gi guogi gi jolwetgi ka gidhi menyo. Koro an idwa penja niya, no yudi koso no koyudi. Penj jadwere niya, gi yuto koso pok yuto. Apenjo niya, joma ni e gweng' nyalo neno ka le oting'e gok. In king'ine no ka le oting'e gok, idok godo pacho. Pod gi apenji niya, apenji Bati. Joma menyo magin gi guogi modhero ma pod odenyo to gin e ndara to giidho i wi got. Idwa penja niya, awinjo ang'o gik marach gima gidhi yudo. Kiwinjo ang'o? To dong' joma nigi guok modenyo mawuotho mamenyo to gimbe gidenyo. Koro ipenja ne winjo nade? Ineno koting' le? Oting' ang'o joma idho got ma pod odenyo? Ken? Machiegni. UDA Chage Ken ema dwe